Migao mar thieth oseyango namba mar timo ndikruok kaka jakanyo mag Social Health Insurance Fund ma en *147# kata *147#. Namba ni mano osechak teme kaunti ya Marsabit. Kata kamano noyangi ni nitiere kod ng'ikruok matin kendo ilose mondo mi ochak tiyo odiochieng'no makiny. Kokalo romo mag dhi go nyime sani. Kata mane gitieko kawuono gilero ni jopiny nyalo timo ndikruok kokalo simbe gi mag ong'we yamo, ute thieth, Huduma Centers, apise mag NHIF kachiel gi mago mamoko machalo kaka nyamrerwa mag piny owacho matieko gwenge. It is available for the people with a smartphone. It is available for people with the other phone. It's called what? Kabambe. Malika Mwizi. It is available. From Friday, we were in Marsabit doing testing. There was a small challenge, and so they are now working on it. But immediately they finish, it will be up and available, but it is *147#. I know you will try now. You may not complete the process because of the reconfiguration based on our testing of the system on Friday. But we expect that by end of day tomorrow, it should now be up and running for many Kenyans to try.